paro ni kinene jaod bura mochwalo gini jaod bura mar ODM giwegi gisebedo ka gikadhe midhiero gi mag ng'anyo. Paro machalo kama, ka diponi kawuono inindo tung to kiny indiere kiny machielo cha ilokori kama chielo, chike giloso to gibiro ging'ado ji gi kuonde duto, iwacho ni double edged sword. Ma jaod bura mantiere chama ma intiere, mana kaponono ne loko anginyalo kunwa karka. Paro ni wuone chama osire nikech kochopo od bura matwa kode kama. Chide mantiere Cleo any Kenya also got chike ma respond to my address particular region, particular person, or close chike ma konyo oganda te. Chike ni olosi mondo punish joma ng'anyo ma wathekri ni kocha. King kendo ka on kocha jokoloso chike mono madwa punish wakedo kocha. Koro mane shida mate Kenya, but chike no moko okodhi kadho. Okodhi kadho parliament, I know. Mana gima apani kata eno ngene otema na otest waters okawo pi otema ni picha nade okodhi kadho. Gima esta passage yote o address issue mar police brutality okel chik but mamoro mondo jiong'anyo police brutality abduction ojuango mak to negna mag issue mondo openji parliament okloso chik bata bije ng'anyo nyithindo gi I to nyithindo ke cha ano kan jenzi nyithindo gi negi 1,000 ways of killing a cat. 1,000 ways. Ija tam go the streets, they block internet. Ija jam internet makato kunyala timu mama kenya kakada banks kwenye operate. Hapa nusema kaka mono temo wake na system ya bank. Iwinja. Ndio kaka system ya central bank. Isero ngani mpo no the street no. Dia we street bank ndio system mono mangani mpo goregi ma uparono. Kako Tanzania managi buli na president wa Tanzania to Kenya ka. To gibuli president wa Tanzania. Gibuli epizo Tanzania tema gibuli gema jo mas osologo simuta Tanzania. To Kenya ka. So kita nganya kana we provide address issues wo ngano. Unemployment is a real issue. In the address nade. Police brutality is a real issue. In the address nade. Mono make give the streets. Mana give like address. To get address ni tamo gene shida ka to the address. But at time na kaka ngani mano iwundo jo Kenya. Nyaka pasaris bed paying ochok paro ni ang'o meyo tido ngani wo kod gi. Tido gidoro wach. Kisi wo kod gi mana kaka turano se wacho. Bed kod gi paying ikon shida wa enia kimaka ni awu ba social media. Tira court kibra ochaja I defend myself then either can guilty or tell jail some time na kana tune fine who can guilty or where we want a free society mangatu nyalu watch a patch ogaba some example police is to protect the interior ministry to protect lives of citizens okle ka woyo to ngemana ni alibaye the baka tira kaje the police ka dala jaka moyo nyaka na rubu sagoya kachola rubu sinega ato magrius man esa pasu ni address so akano the parliament ke lo check mar tawo ngani mane mane ka ma useless so many pieces masana issues bantire Nairobi kai ka MP mana Nairobi obet penyi ginyo Nairobi gi openyi na shine woni mane unemployment o man chipo de bungi manyalo create job opportunities mon tino gi oritije because ani kidi ka chane I was shocked ka jinganyo ngato yore titi de kanyo gi ngama daktari mosomo daktari na uchiel university titi kanyo o de ebongani ongitich to somo daktari na uchiel othiedho ngano kanyo eralbika anan kala streak ona jinganyo ngato yore kanyo othiedhe kanyo ko ndiko de dala asithiedhe dala utingo bag no tingo mama mora aesthetic utingo nyaga sindano utingo mama bag no mothiedhe ngamo tikanyo so magi joma nigi jomo somo to ngetije kiwacho interns okuda ka interns to ngato tiko university na uchiel so ngani no temamo gimodong ne the streets mondo ko polite chance kaka ngano wacho gimodong magini godo is the poor life kidege ikoje kona kidege ikoje ko onge shema na ngoda de tomo se diika to mano kinenge magidongo jogi nyaka dima police board in John de chamalo kana ka chon de tem kangato the thema is the ma police board ma me da police chon kada board police kenda board chukuma inti sare gdeo sanie
defense police to 1 meter. The police 1 meter come on. So nyaki address why are they so radical? Meaning they're getting radicalized every single time they go to the street, people radicalized. Money give us the address. How can this youth not be radicalized? Daniel Juma. Deponi Jomariek managi